Kwa wayo mago mag siasa wang'e mago motenre kod mago mag somo nyakoro magajong kamari riwruok mar jopuonj KUPPET koro dwaro mondo somo mar Junior Sekondar odare skunde mag primary kendo otere skunde mag sekondar mapachoka. KUPPET koro chiwo thuolo mandala 14 e piny owacho mondo luong romo mapiyo piyo gi jokanyo mag somo mondo duok JSS kata Junior Secondary Schools e skunde mag sekondar kaka Simfroz Okinda leronwa. Chochni pod medore lai mar somo mar JSS dwe achiel nyaka ne jopuonjre donje skunde. Riwruok mar jopuonj KUPPET dwaro mondo JSS odar kowuok e skunde mag primar kendo ter e sekondar. KUPPET wacho ni skunde mag sekondar ni kod ber mathoth kamoting'o jopuonj molony, laboratories, jotich mamoko e kin mwandu mamoko mag somo. Ket gi gido e secondary school. Kech kuno nitie laboratory, kuno nitie jopuonj. Kata kimedo timedo matin. Klase mane delet mago se gero ne gina 10,000. Klase go ponitie. To kendo skunde ma wantiere mag sub county nyalo keto nyithindwa gi mondo some day school. Kata sikunde mag boarding go onego yawa day school wing. To mondo nyithindwa mondo dhi osom. KUPPET omedo ni weyo jopuonjre go e primar pod biro mana medo chocho chenro no kaluwore ni kata mana jopuonj primar onge lony mar puonjo jo JSS, laboratory gi jotich mamoko bende gionge godo. Skunde mag primary ne ok oikore mar somo mar junior secondary ni mondo bede iye kanyo nikech jopuonj ok oromo. Jopuonj manondik kanyo en japuonj achiel ok nyal puonjo subject 14. Dwaro ni sikul ka skul mar junior secondary nitiere kaya ne primary kanyo onego beni gibedo gi jopuonj 7 mapuonjo junior secondary nikech nitiere gimiluongo ni 14 learning areas. KUPPET oseaput manochuogi mondo non lai mar CBC kagiwacho ni apudno onge lony moro amora e weche somo kendo koro gidwaro mondo owite oko. Bende gigolo paro moko kuom ng'ikruok ma apudno noyango. Ile task force ambayo iliundwa na rais na tayari nimesikia walipoleta ripoti yao ya kwanza hata rais mwenyewe alikataa. Tunawaambieni kama KUPPET vunja hiyo task force mara moja, ita kongamano la washikadau, leta KEPSHA, leta KESHA, leta Teacher Service Commission, leta Ministry of Education, leta hata Parliamentary Education Committee, leta KICD wenye curriculum, leta walimu na leta wazazi. Tutapata suluhisho. Oken gimo sedhi kare ne gitiyo mana gi paro mar miluongo opinion poll kane giwacho ni ji mang'eny ne wacho ni nyithindo ne tindo kendo ne somo garamba ne ni malo koro mondo terie e junior oteri mare e primary school. To mano ok nyalre nikech somo wabro rocho somo mar nyithindo. Nenore ni achiedh nade pod biro medo kwako JSS kaluwore ni kata ka piny owacho yie tero JSS e sekondar pod biro kawo gi thuolo malach e rwako jopuonjre go e skunde mondo somo chakre. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag thieth nyakoro magajong